Erokamano ahinya nyikoro Mogajwang' kinde tielo mar ariyo kaendi arwaki chenro ni bende nwachako kaendi wik mokalo kendo bende nwamiye nying kata nying mar batiso kaka bende wakuodh piny. Wakuodh piny en chenro ni bende ikelo kod an super host mari Ajwang' Junior kaachiel kod Odiwo Jaobwanda kawakoyo kanyo bende nyadendi manigi lony kanyo endi Rambanya chien kae bende biro bedo kabiro ni kanyo endi week ka week. E thuolo mokalo chien nwagoyo mbaka kendo bende nwaneno kaka bende uloso kaka ne oganda kaka bende walose wi weche mopogore opogore oting'o koda ajawa motimo newa kakuntoro kaendi kawuono wan kaendi gi topic machielo mabende kata bende thoro mar wach machielo mabende agombo ni mondo wagoye mbaka kapok wago mbaka arwakini machiegni kendo bende amiyo thuolo kinde ne oganda gi mondo bende gifulrenu kaka wadhi nyime kaendi machiegni chal nade akwe ba jomoko samoro no chiro ni thuolo mokwongo ma iluongo ni wakuodh piny wawacha wacha gima timore kaka sadhi koro nyinge wuon dongo diwo kaka pile yawa kama chiro ni wan gi nyadendi chal nade ber ngima tiri nade ok ane korach nyingi ne jopiny kaka ung'e Rambanya in capital yes okay in small letters kidwara e mbui kumoro amora Rambanya indiko in capital yes Rambanya Rambanya kamano endi Rambanya kod Odiwo arwakoni machiegni chenro mar bende kaendi wakuodh piny an Ajwang' Junior maendi en AJ Media thoro mar wach en ong'ora en ang'o iluonge ni wacho ni an gi nying achiel kende ong'ora ong'ora en wanyalo wacho ni en mibadhi mar gweng' mibadhi mar gweng' Gisono nyaka obed e gweng'u nyaka obed e gweng'u ok inyal bedo jakagan kidhi game kidhi manyo nyako game to wawacho ni ong'ora mano koro a bit official koro ong'ora en mpira migoyo e pau Kagan within Kagan Kagan within Kagan gweng'u en ga majorly en ga local friendship ma local ng'iyo mar gweng' ema waluongo ni ong'ora Rambanya nitiere seche motimore ong'ora ok nya tim godiochieng' Rambanya ong'ora en ang'o ong'ora dong' ing'eya gima ong'ora min kata in ipimo wiya en abasidi migo otieno otieno en otimore mana gotieno e gweng' kipon ndalo mane wapon kwadongo osiepe ne nyierowa kaka ne waherore emowacho gino maber opija kata inda owach dong indogo story nadieri king'iyo thumbe mag inda ni nabiro dala gotieno kare magwuoko lawa baba uno nena apondo nobaya gi tong' ma tong' ochwora bolo naringo ka ng'ama okwal bwana inda ne ja ong'ora bwana koro ineno story cha ema wiya e wil kode ineno story chinda cha en ong'ora inda nodhi ong'ora to opondo e tie rabolo koneno wuon nyako kare wuon nyako bende nene pime kapok oliyo nyako to kemo baye gi tong' to indo miso tong' ochworo ing'eni gino nenego janabi bwana makoni ni dok wamiel janabi bwana wuon nyako cha dikoro kethonwa jaoba dikoro waonge gi inda dong' winjo koywak ni nomiso tong' ma tong' ochwo rabolo noringo ka ng'ama okwalo koro mane ong'ora koro ong'ora ing'iso ni itime gotieno be itime gotieno wawinjore ni winjori gi nyako moro e gweng'u ni ang' ne idhi manye gotieno koro process mar dhi manyo nyaka e gweng'u gotieno no ema wadendo nong'ora koro itime e yore mopogore opogore koro samoro nikone ni biro samoro be okuromo iges ing'e ni nyaka ang' iyude kata kowae ji ot maduong' ing'e dala kucho wan gi akia gimomiyo igero udi kamano jikon ni kamoro ka ot maduong' ni ka koro samoro ang' nokal ka kodhi ka tisiye imiye signal ni in around samoro bang' nirit konindo od owadgi moro tidhi iduong' iges mane moluongo nong'ora Rambanya ibe dhi ong'ora ong'ora to onge ng'ama ok otimo ong'ora koro macha kane wan e dala
Ong'ora to nachako ka ja klas 7. Class 7. Eh. Nichake chon. Gino nang'eyo mapema bwana. Koro adhi Ong'ora. Koro wuoyi mane iluongo ni Dexmate ni ema ne gona deal. To sechego do ing'e ni an gi japuonj e sikul ka. Puonj mane timo Ong'ora. Omera gima lich mar wich kuot makata piny ngima owinjo. Adhi Ong'ora. Awuok do ing'e ni koro wi moro bende ibiro go ma wi tek e gweng' cha. Ka mama wa moro ema nanindega. Ka dawa koro kanini nikech dawa ni ok pand siri. Awuok. Adhi. To gima de miya litna. Sim moro nokel ka Motorola odong'. Ni no me chali na ni no chaje sikul. To biro gi sim ni ka. Koro sim ni wiye no wil peana ng'o mchana. Kare buda mowadwa cha nosenena chon. Ne goro na piny. Nogora gi angol mani mala. Kia ni luonge ni angol mane. Ase gi kucho. Dong wase lalore ma gimokwongo to watieko. First paragraph. Wasomo mwatieko. Useyalo. Inyalo wacho ni Arambanya. Usetwenyo gode makalungo. Koro ka kitabu osesom kitapera. Koro dong pod wayueyo ka baby ang'ogi ni pod wachore. To tek. Kare jamacha, bronacha, obiro. Oduong'o. Dongo yao. Kose yao karo nena go tuchi do ing'e ni dala ute mabede ka dong ning'e ni gin ga go tuchi. Jothurwa. Iwacho ni piny nyalo chami. Ok notiyo kada dakika 10 chieng' no. Bose yudi kaka ne iwuok e mama u. Yudi bolingo. Iwacho no yudi sirit. No bera. No yuda du kaka no nyola. Sechego. Minu oluongi. Wuonu oluongi. Jakom skul oluongi. Jakom bich oluongi. Ting'eni en sadi. Jakom bich mabeta. To kare. Ong'ora no netero Rambanya matek mana e imbita ya. Oluong nyaka jakom bich. Sabiro tieno. Nsinjoge nosefwenyo. Gini nen gima ne gisebedo ka gigoro dilni. Lakini ne gijuka red-handed. Koro mama wa gini bende penja. Koro ing'eni ana wuoka. Deputy okawa na dhi anindo ode nikech koro noko yot koda. Ikawe gi deputy ka kidong Sirith. To dong na dong Sirith kaka nonyuola. Kwani en ni siri yawa. Deputy ni en nyako koso en ng'ama dichuo. dichuo. Japuonj dong koro nochuna majirani emorwaka yawa. Japuonj ma nyako koso ma dichuo. Dong deputy to en dichuo. Deputy. To dong ema pimo ni noyuda kaka nonyuola dhi yawa. Kora wuoti dako. Ne umanyna makosa. Ne gimanyo na magi yuda gi makosa. Dong koro jirani next. Ne kazindi gi Germany. Dong emorwaka. Madhi makata gima iye chana ogego. Modhi pi. Odiwa modhi pi. Mai modhi pi. Wachno gi kanye Rambanya. Bang' kose yudi kaka ne nyuoli. Oteri ka chief koso otimi na. Gimno konya, noyudo ka koro wachiegni loro, mi joka ni kasto ne wadhi loro. Koro gima nokonya ni nadhi abedo namba 3. Itimo maber e school. Atimo maber. Kenan seche gan gi max 350. Lakini akethora maber. Rambanya karin sharp. Ne in sharp e school. Nariek. En mani joname maketho ji. Jonam nonindo ni oko. Jonam. Nomiya bayo. Koro bang' matimore ma koro yudo namba 3 itero result dalo ne kitimo maber. Jonyuol omi advice man. Mama openja niya, koro gokinyi
ineno ni watim ng'ani nang'o watim ng'ani nang'o nikech ketho ratichi. Nyako bende ing'ene nyako ng'ama ng'a. Aduoke ni to kitime gi miero to kutere iye tadhi adhiya kode iye ing'ene ng'ama era odonjo kuomi inyalo nyiso janyuol ni everything na ni ukweli ma to wachura wacha dier love kose donjo kuomi you can say anything. Yes. Na ni mama kumake tadhi kode je. Adhi kode. Yes. Mama wadong bende janyuol muoch dong embe do kae. Nogi mako Germany. No maki kune. Nyaka kawuono pok noduoge gweng' kajo. Noringo duk molali chuth. Ebe ne ndu. To kwani kacha ni yudo ng'ato kani gi gimoro. Kacha dong no jaore. No ne wasomo kitabu mane indo ndiko. Kitabu marera. Kasta ngoti more. Kitabu notimo something. Toke kanyo. Gimoro to notimo. Mano endi sigand Rambanya ewi bende Ong'ora. To we kata mano. Ong'ora thoth. Koro watieko primary. Ong'ora okitimo dichiel? Walao cho Ong'ora Mbita. Police station huko. Ingeni police station oger machiegni gi tie nam ma police station to mat nam. Bas. Mine ubende kia kumuno dhiye upondo gotieno omugie. Yani kare ne winjo Ong'ora miyo mi mana gi yie. Rambanya niyo mi gi yie. To gima miya jero dia. Ni ng'ama lawo ne Ong'ora ni. Iluongo ni jok mano biro rito wapenji ni vigil police mane rito penj kare wase link gap kama waherore malich. Iwacho ni kaka ne waherore siepene kia nang'o. We wachop Mbita police station. Koro dong jama pod oketa ni nyimbita do ing'eni wacho ni population ma Mbita ni koro ni okimi ng'ango pod wapimore ka. Upimore yie koso sala. Upimore kambi kae ot dong osekele keja. Ya wang'ati mi bwana. Cham gi wi bwana. Timarie. Iselore yie. Idonje kambi. Aselore yie ma piko kawanya Mbita. Adhi station. Wan gi nyak osiepa moro kazinda moro. Ne warach. Kwa gik mi kor kala rauno lawa mabe. Rao larukan. Rauno lawa kachode. Wawe ya. Ni madhi geni Mbita wakucho wan dhok iwega ko segolo cham dwe mar 8 igwega dhok nyaka next year koro ka cham osewuok unaona. Wan koro wawe ni dhia kare rao. Rao biro luwi kami biro chodeni. Dong Ong'ora ka. Dong rao nenego makok ne polise gie mokawo bunde ma koro ing'eni gie kaka gitimo. To dong ne watho ka chode. Biro Ong'ora luor modh pi. Ong'ora kuongoni. Ong'ora midhi gi yie to kidonjo Mbita to rao bende dwa negi. Mano Ong'ora ma high class. Minu bendo ng'eni nindo kadau kocha. To idhi tho Mbita. To ting'eni iwuok ka ichal ka gimi iwuok ka tu Limuru. Tidhi tho Limuru. To mano ber Omega. Muwinyo no Omega ni hodiwo. Omega 1. Omega 1 mani pango speak ni malich. Ang'e Omega 1. Mondo mane ni kitendo Nyakindu to dwe mar 8 nyaka odhi omiel Omega ni baba gituo. Ni kiaga gino. Nyakindu be. Kane kawo Nyakindu ndalo man Omega en Omega. Nyakindu karomo dwe mar 8 baba wano oorna wach ni dende lit okono chuore. Anyalo dhi nene tarik 4. Ong'e ma tarik 4 no tarik 5 Omega ywak. Koro ngiso no kwano Omega. Kwano Omega. Dong niwinjo ni nyikindu chieng' Omega gintiere kucho te. Gidok. Jonyuol gi tuo marach, dwa mana tho. Rambanya ang'o motimore Omega? Koro ing'eni pod kor kwa chako puonjore pap field. Nyithindo ne ni kacha ma fain. Ma universities odonjo kacha.
kare nyithindo gi nigi lengo gi moro, wasedhi wamadho, an koro ing'eni diyo napuonjora gwaran, iluongo ni gwaran, pod ok amadh gik makechgi tachaka juzi kaka sekethora koro. Diere ni kia kata ni matele nang'o, VSOP ang'o, in gimi kipenji utakunywa nini? Gwaran ama Tusker Sida. Sida bende nitiere ndalo gadier? Sida moa chon yawa. Dong mane gimi ni nyalo luongo kok mano, iluongo Del Monte thuone. Yuarigo. Yuarigo no. Koro. Wase madho chwoka. Siepna no to be watimo godo timbe. Makoro seche gi ng'eni wapondo ne jopuonj. Waneno ka jopuonj mopuonjo wakalo wadonjo waponde e racks moko kanyo mbita kanyo waeponegi. We koro ka pala dachwore komega mbita. Wasemetho koro wadaepo. Un mudwa epo kusemetho. Ok wadwa ni chwogi wadhigo kanye. Gima ne waneno mbita komega. Nogolo chuny omega nan omega. Ok anya chaka law makato duogo sani. Kani ibigoli to nigoliga nang'o nikech nitiere method manigologa go ji kong'ora. Kanigo ni senindo iyudo signal nang'o. Dong ne wasepimore gi japuonj nacha. Koro jamadi mane biro omaga dexmate nani go wadgi wuoyini. Koro rangach kucho ne giting'o ga light moro ni. Koro light moro ne giting'o ga mar si mar katululu. Taepo e nyabende moko kadhi. Koro ngiseni kana lacha ni pap. Ang'eni signal osegocho nani gisegik. Ng'eni we kanya wachni koro we kumoro mabor matin mondo kik ng'ere. Koro wadhi yude cho katikati mar kech ng'eni gweng'wa kucho ben bunge nwakalo iteri idho got. Idhi loka machielo iwuotho gi tiendi apiko bende onge. Omera ong'ora madala to sandruok omera. Apiko konyo tini nyawinjo vu. Ni kune. Deringe wi gode. Kata sani. Onge. Nyocha ka Ezekiel koro payonwa yo at least sani nyocha kata kor ka gari okuongo ringe gweng'wa. Jadolo nyocha neno norungo mokelo thuon tournament dala kucho Rusinga Ngodhi Island. Ma ji oneno gima pok nyaka feri kende no dhi kucho ji no dhi sami wakiaga mili odhiambo nyaka ng'ane Gladys Wang'anya ang'a gini gite. Lakini gimene lit. Okel crusade gweng'u for first round. Tigo uwe. Olo uwe gimora moro. Onge gimuwuok godo. To nyaka gari. Oringo gweng'u. Dong Ezekiel odhi nyaka gi gari. Dala gi mang'onge ng'ama nong'e ni gari ne ringe. Opayo yo. Sani eko opayo. Apiko nyalo ringe. Ezekiel. Eko payo sani nyalo ringe. Lakini mondo bendo gi kitiyo ndi. Omonyo menda. Adugo kori. Experience mari mar ong'ora ochalo nade kaito bende ibro tiko no kingiso ni to ong'ora masani to enang. Sani to ongo ong'ora kati ning'eni ong'ora onge. Sani ji chate simu. Pimnua. Kaka na maisha ni ubede ong'ora. Imwadwe ni pimnua. Ano katug local derby. Natugo international. Lakini no selawa dichiel wakodwa die. Asechapo ga ng'wech. Ong'ora. Maringo kabisa. No bedo nade. Donga kichikori gi first lady woni ji onge to kare bwana. Kaka jitwaga ining'eni weg dala ka onge koro wadgi wuon dala no koro kar otwaga gotieno. Koro biro cheko home. Otwa guoke moneni koso otwa to yudi. Otwa to yuda dala ne onge guok. Kapok adonjo koro kana harakati mar gik to otimang'o orado koda. Koro oluongo gi nying kijana mo round apani around kanyo. Tatamora yie. Kech dina yie no dhi winjo ka duolo kopogre. Koro ing'ena tamora yie tamanyo exit. Kaka dwa wuok. To en gi mbele matin. Koro ochako ni in ng'a? Tago in ng'a? To po makasego U-turn. Kanyo be ne en got. U-turn. Koro wadhi ewi got. Ochako gogo ni jakuo. Iwinjo gogo ni Yorodin ero biro. Yorodin. Naringo. Iseringo mikalo dalau.
yore odin. Koro joma ni piny kucho biro bwana gi gonduru. Gibiro gi tong' gi runge gang'o bwana. Owacho ni jakuo yore odin. An aringo takalo rot moto mario madhi akalo dala koro adhi mbele. Koro ayueyo aneno kaka gichandre gitoje ewi got ni manyo jakuo. Kare jakuo mobiro kwalo dhano. Ajo gimako fuowe koro adonja nindi. To ne en ng'wech baba. Bolt ne timo nono. An aringo bwana. Hey, Ringo munyo mojo gweng. Uyo. Timing ema ne rach. Kasi ng'eni ambe nan ga sharp. Kapoda ginene. Kapoda dongo nago kwano ma chap. Acho ni ka joma piny kobiro gi koni biro mokoda jamalo biro mokoda kare koro adhi straight. Koro adhi straight. Straight kanye no bungu nyaka chieng' donjo. Koro kuonde ma yoro dinego gidino onge ana muomo bungu adhi. Ko kaneno gi gitoje ewi got. Ingeni nyako cha ne wakawo kanamo. Neno ng'ora cha ne nitie style midhigo. Ko nyako cha ne twega tole tiende. To ogolo gi oko. Kech nindo ne tere ga ahinya. Koro kiluoro gi toko to tol ne miywayo ni. Olo duongo ni duong ibro winji kata kiwe ng'ane ibro winji. Koro tol ne midhi to ywayo ni to. Ing'eni mane ywa tiende utwe ng'ut tiende ka. To chungo. Mia paro gimoro odiochieng' mane na trekno. Amba sigo kode. Koro mara nogo wuon. Adhi? Omi usituocha matene kwa gimbene. Adhi kamitwe tolni. Koro adhi to chieng' no dwaro pes credit no kaoro. Koro ing'eni ka okero pes credit to... Kare timo ng'ora ndalo mitiyo gi simu bwana. Simu mako mani nyewo SMS. Mano kare time macho chiegi. Koro winji. Koro nokiketho ok akethora chon. Koro kane machiegni. Koro ka nokanyiewo credit ago simu to wach nodhi gik ni koro ang' ne yudo ka twe tol moro kiywayo tang' na chiew nikech simbe go chon nitie simu gi sola to simu nokotema nade koth bendo chwe. Koro gima notimore marach ni chieng' no kaoro nitie pesa mane dwaro nokaoro. Ing'eni sama ichoko osuru kuomi inyalo choko osuru kuomi seche moko bi ionge godo to koro naonge wuoyi samoro ikwayi titema nade onge to dhi okawo tol to twe tie gweno. Koro kadhi aywayo to gweno ema aywayo to ka jako ni cheni shwa to gweno gore Maluchi samoro jogi onindo jakuo donjo kwalo gwen. Koro sium niya ene mochiw to buga ng'o bugo gwen. Koro bodi beti rito. Koro cheni wariti mondo oyaw. Achaka yo mayo kwele to gweno yo koro cheni ero karobi obiro. Koro ka awijo ka dot yaw. Acha ni akare dilo the success. Koro ing'eni ong'ora kidhi tibedo kamoro at a point ma ng'ato ok nini godo. Samoro dwe be rieny. En mani fuo ema wuondo ga ji nyal nini nyalo neno gima timore te. Koro adhi alura gi ot ma kago wang'a kama taneno ng'ama wuok. Koro kar jaduong' ochich nitie gima rach. Kago wang'a kama to wenge oromo gi jaduong'. Jaduong' neno jajuok. Jaduong' abuogo jaduong' dok e ot. Oriore gi dhot. Lame kaka oriore no timbi wuok. Kaka oriore no. Speed moriore kono. Speed ma kako yutan. Ogorade. Orach. Yudo kaka zidi moro dala kucho. Eri to ninde ode dauka. Koro ng'wanindo gi dawo e bedroom kucho. Nyathini kora bende ma nyathini biro nyaka yawo dhode dawo. Olagi chong. Oyawo dawa kapi. Seruok kodhi uru seru mabor. Lokol dabi. To we moro do ing'eni disco matanga bilao. Lwacha mungolo. Unachuo gi nyiri mane ng'iewo wan ing'eni ng'iewo siling 20-50 ka. Yudo ka disco matanga ng'ato bungore. No uso makane moro. Obukore ni ng'iewo nyiri te gi siling 10. Ni koro chuo chung ng'iye. Yokose ng'iye kamano. Tiwinjo ka ni ye wacho niya
Odiwo. Bio chami, pesa ni cha rumo. Oyalo nyidhi. Kaso gibiro gi gimoro ni pote apata. Iyo moni kelo ni nyako tidog gi nyako no ng'ato ng'iewe. To literally wan kore nyiri mane ng'iewe ko e gweng' koro wadwa maduong' prefect en ochalo jajuok en odhi ochung' e nyabende moko en mondiko ji gi ji ondiko nyaka ji gi nyithindgi mane ng'iewo in kinyudhier ni to ng'ano ndiko ting'eni ni dhi nikech kanyo wuok idhi godo kong'ora be iwinjo idhi kong'ora nikech mostly ji ne omrega gi disco matanga ni mar gweng' makoro ni ng'ato kotho tikelo disco matanga usiku cha nokoyot piny mar soba. Bwana jaduong' moro nothaga e nyako moro gweng' kucho bwana. Ng'e gima natimo ne jaduong'no. Ne en gi guok moro iluongo ni olo jogweng'. Bwana guogno wach ne rach nodhero to en gi signal marach. Ok onind. I approach ni olo jogweng'. Woo! Ose woo! Yani ite bwana itugo go olo jogweng' bwana. Ng'e gima natimo ne olo jogweng'. Adhi ng'weno olo jogweng' pod chanda. Mar abich bwana dong' nadhi gi hasara dhi ang'ie matumbo. Masil ndalo cha matumbo nusu ne uso mana siling 30. To dong' adonje bucha takao matumbo. To dong' akao rato mitanyuando ne guok. Adhi tadiro ne adira tadok kech ang'e ni kiny ok nayude. Kiny nywe. Oh macha nego. Anindo ka chunya mor machotho. Adieri kiny kanadhi. Dong' nyako chakona ni aolo jogweng' no tho. Gimonege be gikia. Ka ogwog ng'ato olo jogweng' imiang'o. Sup. Machana nego. Isene no giming'e ni nego. Boka thagora kata gimanyo nyako no. Aya diro nado to kap. Oh ma nego. Kujoka bose nindo. Apime koni. Hu! Tadiro ne. No kado Nyako ng'wene dirango. Koro hu! To ko ng'weto ido ke en ring. Tadire. Ai, ogo kap. Adhi anindo wacho macho tho. Owere ni en gi signal. Mondo mi gipidh moro machak bed maduong'. Kuno nae. Skul koro ketwa niya. Ni ji koro ket prep e gweng' ni nikech nyithindo jonam okethowa koro wawuok e gweng' kwadhi ong'ora otieno. Koro keto skul. Koro kwaduogo wanjaore skul kuno an misto gutu kuma ne ng'e gigi akia ji wuok nyaka iye kumuninde dometrika. Mudhi ogora samiduogo no misto gutu beni kodi wene jajuok. Dong notem wok nidi wene jajuok. Weya midhi maber. Chiel bendo chiel makrot mukalo no. Awuoro piny yawa. Awuoro. Jikwaro Moga Jwang' mano endi en sigana mar ong'ora kikilo ni kod an super host Maria Jwang Junior kaendi kaachiel bende kod Odiwo Jaobwanda ka okwayo kanyo endi Rambanya bende miyowa sigande kanyo kaka ong'ora nobedo matek tweta. Par ni ande jalony wechego eki mag plumbing en mana kanyo endi Best Finishes Plumbing Solution mabende nigi lony marie wechego eki mag loso ni kanyo endi gigo eki ma otenore koda ka wechego eki kata bende lineage mar bende kata odundu mar pi kochakore sewage system kanyo endi kuonde mag bende olo minyaga kuonde go eki mag sink en gi lony marie kanyo endi kendo bende nyalo ywa tole na mondo bende neno skin mar kanyo endi mondo bende yud mathoth nyokitone kanyo koda ka wechego eki magi mag neno ni weche kata mchako gero odi moro idaro ja plumber ywa kanyo tole na mondo ni bende yud kanyo iwacho ni tich mong'ith mokalo wechego eki mag gedo kendo keto sewage mari e ong'alano motelo mar neno ni bende weche obedo makare moloyo to ne bende gero utego eki maong'ith. Prodhi nyime kaendi gi twak kendo bende sama wawang'a kaendi ka watieko chenro sani endi inyalo wacho ne jopiny kata jowinjo magwa ote mane mogik ewi wacho ng'ora. Ote manyalo kono jowinjo en sani onge ong'ora ma ji wuondore tinde ji tiyo gi simu. Keni wanyalo romo koso kwanya romo.
Machan wages. Itemo ka entie koso onge. Samoro be dhi manyo ng'amo dhi kadagi. To ng'amo koni no onge be onge. Signals mage mane tiyo godo seche mane ong'ora timre. Kane ng'ato dhi ong'ora, onyalo tiyo gang'o mondo seche moko ong'ora dhi successful. Donga ase koni twe tol no. Mano ne mari. Nitie moko ma samoro kwa luongo kaendi. Koro luwore gi style. Inyalo ng'isa ni to gin signals mage ma bende nitie kiwe mari mar twe tol e tie nyako. Rabanjo ng'isowa menyo toj donge. Anene nitiyo koda gi toch, kok mano, dhot nok walor. Iwe dhot nono. Donge ni dala kucho nitiere ga musmwal moro mani guro ga. Ibalo. Koro ne waweyo nikech wapimo mama cha. Kucho. Koro jama ang' bira to muli. Oyamo nyaka dhot. Kose donjo kata mogoto, ng'e samoro chieng' midhi ong'ora no kata ka nindo, no ok ibi nindo, ne ng'e ni dhi. Ibro rito. Ka wiyi wil ibuok ka nindo kwani. Ibuok ka ng'ato donjo ni e ot. Bora tieke ki. Adiwo. Mano endi ema kelo giko mar chenro masani ni kwara moga jwang'. Ma endi ne en bende wakuodh piny chino bende biro ni kanyo endi wika wiki tai koda an super host mari Jwang Junior AJ Media kaini bende neno ni weche go ikima chon wakelo ni bende sigana ma wagoyo kaini kaka wakuodh piny mbaka moriwo koda ka Odiwo comedian mano endi wuod Homa Bay dala ka achiel bende koda ka Rambanya ma bende nyinge wuok kuom lake mongenyore. Rambanya in capital. Onge mathoth mak mana ng'isi ni medikete mana kaindi kendo bende lowa machiegni e laiwa duto mag bende tudruok kanyo kochakore Facebook, TikTok. Ana Jwang Junior biro kaka kanyo endi e laiwa duto te karo bende Odiwo comedy. Kamora mora Odiwo kamora mora. Kochakore Facebook, TikTok, YouTube, X, Instagram, kamora mora. Koni bende kochakore TikTok, Facebook, YouTube, Instagram yudi kanawa. Rambanya in capital nyake polo malo. Manaka mano endi ema kelo giko mar chenro ni bende biro ni kanyo endi juma ka juma chieng' tich ariyo ka tich ariyo kama bende wayango mago iki mane timore chon gi kinde masani endi. Nyinga ena Jwang Junior kama endi en AJ Media. Oriti masani.